Wasewuoyo kuom nyithindo gi ikruok margi, kaka inyalo ik nyithindo, jopuonj. Kinde mokalo chien koting'o penj manyol land duoko mare makoro ma luwoni. Ng'ur nobedo ni jopuonj manoseto penj, jopuonj manodhi ma ong'iyo penjgi, jopuonj moduogo nono penj, nodek kapok ochulgi. Ma nyalo miyo jopuonj bedo kod ng'ukni nikech sama ng'ato okawo thuolo mare modhi otimo tich moro, to samoro ogeno ni mondo oyudie gimoro. Nikech en singo, ka opo ni onyisgi ni idhi time nono, to samoro jomoko bende nyalo chiwore achiwa ni wadhi watin wakonyo nyithindo. To nikech ma en gima oket e winjruok ni ibiro mi ng'ato erokamano moro bang' timo tijni. Ma notimore ma ng'ur nobet. Higani dhi bedo machal nade? To bende ma nyalo goyo chuny jopuonj e keto maino e ng'iyo rang'iny mar kaka irito penj ni mondo duoko oyudre duoko ma onge kod kuo kod gimoro amora nikech manyalo nyiso chilo moro e penj. Gima ahero gi jopuonj ni jopuonj joma ochiwore. Kata seche mane weche tek, jopuonj nyalo ng'ur matek ma giwach ni wang'ni ok wadhi chung' ne penj. Wang'ni ok wachung' ne penj, jogi ne ok ochulo en good time. Tiyudo ka penj obiro to jopuonj mane nigi ng'ur mawacho ni wang'ni ok wachung' ne penj. E jopuonj mosendikore ni gidhi timo ang'o? Gidhi chung' ne penj. Gidhi chung' ne penj. Koro jopuonj joma beyo, seche ma igi owang' cha to wigi wang' lakini ging'e ni penjni en gima duong' ma ok ginyal weyo ma ok gichung' ne. We mondo anyisi ni KNEC nyocha olando ni jopuonj primary ok nyal chung' ne penj mar secondary. Jopuonj gogogo ema nyo ogo koko ka giwacho niya, ni wan jopuonj ma primary wasebedo kwachung' ne penj kata penj secondary wasebedo kwachung' ne. Ere kaka inyalo tamwa ni koro kik watim ang'o? Kik wachung' ne. To penj secondary ni biro yudo jopuonj kane moromo ma biro timo invigilation kata supervision ka ok omiwa tijno. Mano hera ma japuonj ni godo e chung' ne penj ni mondo penj otimre e yo malong'o. Nikech japuonj ong'eyo maber ni penj ni ka gichung' ne ma gichung' ne e yo malong'o to penj biro bedo maber. We mana anyisi ni ng'eny kuo mar penj ok timre e centers kaka iwacho cha. Kuo mar penj ng'eny gi itimo ka jopuonj osetimo tijegi mag chung' ne penj, ma gidhi ginono penj, ma gichiwo kuma onego bed ni dhiye. Koro ka joma tiyo tije ma gidwa tiyo kuonde ma gitiyo ni mondo gilok duoko mar penj e joma remo penj. To kasewacho mano, higa mokalo jopuonj notimo nochung' ne penj to nochul gi July pesa mane onego bed ni ichulo gi January. Sani but ing'e maber ni nyocha omed kata nengo petrol. Ka petrol ni ka ne ndalo cha pesa mimiyo jopuonj tin. In fact invigilator imiyo 1600 and I think 643. Ka omiyi 1643 January, ndalo ma petrol nengo ne en kata 150 per liter. To pesa no gilewo godo gidhi miyigo July. Seche ma nengo petrol no koro osea kacha obiro e siling 2000. Koro pesa ni cha to ok gimede, en aena pesa ma gidhi miyi cha. Ineno kaka koro value mar pesa mane onego bed ni miyi seche mane itiyo tij cha ok chal gi value mar pesa mimiyi sani. Onego bed ni seche mitiyo tij cha ti imiyi pesa no nikech mano e justice mitimo seche monego bed ni ichuli pesa ma e tich mitiyo seche go. Mano be e mit pesa no seche momiyi kata bed ni en pesa matin nikech osebedo gisebedo ka gimiyo jopuonj pesa no. Kata ka dipo ni en pesa matin to miye wang'e kar sa omit molo seche ma gibiro lewo godo gimiyi ka tayari kata chunyi osejok gi pesa no. To kata pesa no komiyi koro ok okonyi kata kama ni ipango kode ni mondo ibi ti godo. Emomiyo wanyiso sirikal sani ni kaka penj dhi chakore, ikruok ma giseiko ma giseluongo jopuonj mondo gimi jopuonj lony kaka gidhi chung' ne penj. Ka gidhi bedo piny gin be giik pesa ka en treasury ema pok ogolo pesa gidhi ir treasury to ginyis treasury ne kodhi onyis treasury nikech jopuonj ok chul pesa, treasury ema chiwo pesa. Ginyis treasury ni ogol pesa chon mondo ka jopuonj otieko tijgi ni pap to gin be gitimo ang'o? Giyudo pesa gi mondo jopuonj odhi dala komor. Ok ni kendo eka ywaruok dwa bedo kaka ne wayware kod KNEC January ma koro ginyisowa ni by July gidhi chudo. To kendo July no ka gichudo, gichudo gi pesa mar financial year mobiro next nikech nenore ni pesa no nogiiko. Wang'ni onego bed ni giiko pesa chon mondo ka jopuonj otieko tich tichulogi. Ang'o momonou kaka jotelo mag jopuonje bedo